mibadhi e pacho ka EACC oduoko lope auchiel mag piny owacho mane oyaki kod ji giwegi kaonti ma Kakamega e lwet piny owacho. Kanyakla udigo yang ni bech giromo shillings milion 85. George Juma nigi mathoth. Duol mochung' kedo kod mibadhi e pacho kae, the Ethics and Anti-Corruption Commission osebedo katimo apedha ne jogo moyako lopego mag piny owacho. Apedhani osebedo kadhi nyime e kauntis mopogore opogore ka sani duol ne ochopo e kaonti ma Kakamega. E kaonti ma Kakamega, duol ni oduoko lope piny owacho auchiel ma nengogi romo milion 85 ma yande ne oyaki kod ji giwegi e kar dak mamili mayudore e bomano ma Kakamega. The 6 properties that we have recovered within this area, that is the Milimani Estate, they are prime parcels with structures thereon, and the market value, that is the cumulative one, is 85 million Kenya shillings. Achiel kuom lopegi mane yaki, maduol ni bende nyaka sani koro duoko ni piny owacho, en lo ma jalup County Commissioner e subkondo ma Kakamega East odake. Lono mobok ne somo nen mano mar ng'ato giwegi. We are visiting those assets, and one of the assets that we have visited is this particular place where we are now. That is the official residence of the Deputy County Commissioner of Kakamega East, which is one of the 6 properties that had been grabbed by private persons, and EACC has been able to recover and return the same to the government. Jagol wache lo duol no makedo kod mibadhi e pacho kae Eric Ngubi wacho ni kaunti ma Kakamega en achiel kuom counties mantiere kod kwan mathoth mag ji moyako lopego mag piny owacho. Do nyaka sani oseketho bok mag lo manigi nying ji giwegi kendo nyiso registrar ni ochiwo bok manyien e nying piny owacho. Blok 3 mar namba 239 manie nying Michael Musula Wenzeta manengone romo milion 7, blok 3 ma namba 276 manie nying Frida Samba manengone romo milion 4.5, blok 3 ma namba 261 manie nying John Katumanga kod machielo blok 2 mar namba 262 kanyakla manengone romo milion 13, blok 3 namba 64 ma en mar Jacqueline Musalia manengone romo milion 26 kod blok 3 namba 242 mane nying Eunice Mugala manengone romo milion 30 gin magoeko maduolno mar EACC koro duoko ne piny owacho. Duol ni makedo kod mibadhi wacho ni lopegi moyaki kod ji giwegi koro itimo ka gitende kod moko mapisas matie migaono maloho. For the 6, the commission recovered them through the court process, that is litigation, and we successfully returned the properties to the government in the sense that the court has nullified the title deeds. Duol ni mar EACC pod nyime kod timo apedha ni lope 20 mamoko mag piny owacho mantie kadak Milimani e kaunti ma Kakamega. EACC is pursuing 20 other properties in this area, including 8 parcels that are already in court. The cases are undergoing adjudication before the courts, and 12 others that are under investigation. Tend duol ni bende olone gidhi nyime kod timo apedha ni apisas matiyo kod migao maloho ma osebedo katiyo kod ji giwegi mar yako lope mag piny owacho. George Juma, Ramogi TV. Kawadoke weche mag